Yawra kamora moro ma intiere janeno mar Lolwe TV machiegni e nonro mar oboke tarik en 26 ma en tich abich dwe mar 11/2021. Nyinga Jesse Mono bende domi nonro mar oboke an kae to kod oboke ariyo ma bende koro ayudo kosedonjo gie sani an kae kod The Standard kaachiel to kod oboke no mar The Star. The Standard wach ma bende koro mi pek kae en ni warming up to each other warming up to each other king'iyo tipo bende ket kanyo en mano mar Raila Amolo Odinga kaachiel kod Kalonzo Musyoka. Wacho ni dibedni koro ji ariyo gi dwaro chako tiyo kendo achiel kotenore gi wechego mago mag siasa. Wach bende koro wadhi ng'iyo kanyo bathe kanyo ma bende modhi ng'iyo ite mar 8 en Ngirishi my beef up Ruto and Waiguru. Mano women rep Kirinyaga Purity Wangui Ngirishi bende koro nyaka ge sani wacho ni koro wang' ahinya gi gavana Anne Waiguru to kod jalup ke Dr. William Ruto. Ng'eni en je UDA to koro nyaka ne Waiguru dhi UDA en jalno bende koro nigi chuny malit ahinya. Wadhi ng'iyo anena oboke mar The Star bende ka wang'iyo to koro thuon wacho bende koro nomi kanyo en kanyo ni Raila hints at new pact with Kalonzo. En mana ocharo achala gi mano bende nitiere The Standard ni samoro liekore ni muluor Raila Amolo Odinga kichak dek bede kendo kanyo to kod riwruok mar siasa to kod moluor Kalonzo Musyoka mar Wiper. Mano e gima bende koro nyaka gi sani koro wadang'iyo anena ka wachako kanyo gi The Standard kaka nasewacho kanyo wachako Standard ite mano mokwongo en weche ma bende koro nitiere ka inyise kanyo gik mathoth ahinya. Wantiere kanyo predators hunt on social media bende wadhi ng'e ite mar 14 gin weche mathoth ahinya ma bende koro item nyisi ni ang'o ma bende nitiere kanyo ma thoth ahinya. Ite mar 3 remembering Daudi Kabaka king of twist. Iwacho ni Kabaka was actually a nickname. He had a unique birthmark, a hole in his hair. Mano Daudi Kabaka king'eyo kanyo jathum mabende koro higni mathoth ahinya higni mago mag 80 70 kuchocho 60 ne jalo bende koro ne goyo thum ahinya ng'ama wero harambe wende mantiere kanyo kiparo joma chon ong'eyo ahinya kata wende go bende ketoga ka ji ochomoga holiday. Judge asked Kinoti to report to prison and serve his sentence. En wach mar Kinoti cha kata jatelo ma bende koro chung' no kwach kiche pacho ka George Kinoti nyalo paro ni cha koro tuwe dweche 4 mani chidwa ni mondo koro dhi e jela kaluwore ni notamore winjo chik mar doho mar mondo mi nodwok bunde kata gige lweny ma yande nokawo kuom Wanjigi higa mar 2018. Kata kamano nyaka gi sani gimiwuoro en ni Kinoti pok nodhi e jela, pok otere jela twech ma bende nochako juma mano mokadho. Omiyo koro jang'ad buche Anthony Mirima bende koro owacho ni Kinoti nyaka dhi e jela. Mano en ka koro kata Tony General Kihara bende ne temo mondo ni koro giwuo kod doho mondo ng'inona nena wachno. Kinoti bende wacho ni kiwinjo to wacho ni Kinoti wacho kanyo ni kata piny wacho ni nonyisi Wanjigi mondo nodhi okaw gige go to kata kamano Wanjigi ma bende pok okaw nyaka gi sani. Wanjigi bende wacho ni kanodhi kama onego bende koro ikawe bunde to nyise ni gigo Kinoti mantiere godo. Omiyo koro en ywaruok ma bende poro nitiere kanyo pile ka pile. Ite mar 5 ka iboyudo ka nikech ji ochomo Christmas gik moko kae Naivas Christmas kilo call iboyudo kanyo bech gik moko maber ahinya bende nyalo ikori gono ne Christmas season. Witness in Ruto ICC case at The Hague is missing. Ni bura ma bende omako jalup ke Dr. William Ruto ICC wacho kanyo ni koro witness kata jogo ma bende joneno nyaka gi sani koro en jalno ma bende koro olal. Paro kini mano mokadho ICC koro ne oketo mana wang'e kuom iluongo kanyo ni okil Paul Gisheru. Kata kamano bende wacho ni koro en gima nyalo rocho weche burago. Shan leaders who thrive on hate and incitement, DP tells supporters. Jalup ker William Ruto bende kan dhi nyime kanyo to kod limbe mare gweng' mar Rift Valley. Wacho ni kik jogo ma bende koro wacho siasa mapogo oganda kik uyie kata matin bende koro kik uyie kodgi e weche makamano. Wiper endorses Kalonzo amid calls for consensus. Iwacho kanyo ni ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende koro nyaka gi tieng' manyoro koro nosesidhi ayanga ni koro dhi laro kom mar ker
kochopo higa manyien go tiko nogo no mar Wiper. Iwacho ni en nyasi mabende noyuora neno kanyo moluor Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Charity Ngilu mabende koro noyuoro nyasi makama. I cannot be prouder in that quest to be with my brother Kalonzo Musyoka. I am proud that Oka has come together for that unity of purpose. Mano Gideon Moi bende ma en ogai mar KANU mane ntiere e romo makamano. Moko bende Ngirishi, why I regret investing my valuable resources in Ruto UDA. Mano women rep makere nyaga. Koro ywak ni ya notiyo gi pesa mathoth ahinya UDA to koro sano ywak. Ma en banka koro governor mare Anne Waiguru bende koro nodonjo UDA. Ting'eni gin joma yware ng'at achiel giyware kanyo ni bedo ka gipogore. Koro chalni otemo epo mondo bi owuoga nena UDA kaluwore kanyo to kod wechego mago ma ntiere. I want to leave Paul's team. CJ tells Ruto allies. Mano Chief Justice wacho ni ok bi were gi neno ni koro chano chenro makare ahinya mar cheno weche mago mag yiero mabiro higa manyien. Mano Chief Justice Martha Koome jogo kata jogo mabende gin jo UDA osebedo kadhire ni mondo were gi donjore weche mago mag yiero. Kata kamano wacho ni en tich mabende gidwani mondo yiero dhi maber, omiyo mano ok obi were godo. Mano noloso e seche mabende devolution conference mabende dhi nyime mar 7 madhi e kaunti ma Makueni. Koro mage weche mabende koro nitiere kanyo, wach mar Ngirishi to kod Anne Waiguru bende CJ bende wach mano mar donjore weche mago mag yiero. Moro bende nitiere kae, JSC invites Sonko to record statement over claims. Judicial Service Commission ma en duol mar okinde pacho ka en duol mano mabende ng'iyo weche mag doho e pacho kae. Koro dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko odhi anena e nyimgi mondo ochiw neno e wi mibadhi mabende koro tudo godo achiel kuom jong'ad buche e pacho kae. Mano bende wach mabende koro ing'iyo ahinya e yorno makare. Iwacho kanyo ni Sonko osebedo ka tudo weche jang'ad buche to kod jomoko bende gi weche mago mag mibadhi milion maloyo 50. Wach mabende koro idwani mondo dochiwa neno godo ka bende entiere godo. Parents to give permission before children receive COVID-19 vaccine. Janyuol mabende koro dhi bedo gi teko en mabende koro yie ni to nyathina chanji koso. Parents will be expected to give their consent before their children can get the COVID-19 as the country seeks to attain herd immunity. Iwacho ni kanyo bende kaluwore kanyo to kod jakom mar vaccine task force Willis Halwale wacho kanyo ni koro nyaka gie sani jonyuol bende koro nyaka bi ni koro oyie ni to nyathina ni chanji kosoyo mondo mi oyud anena chanjo no makare mamiyo dende kata tekre mago mag dende bedo manyalo kelo to kod tuoche mopogore malota ahinya to mar coronavirus. Getoke koni kata toke azeto nogono ma The Standard ntiere weche go mabena ne komi tuke kae weche mago mag tuke. Kiptanui advises young athletes to plan for retirement. Mano former world champion Moses Kiptanui weche mago mag ng'wech ema bende koro owacho kamano. Ng'wech mamoko bende nitiere bende koro nitiere ka weche mag tuke, nitiere weche mag basketball, nitiere weche mathoth ahinya to kod kaka Kogalo bende koro wuok odiochieng' ma kawuono gidhi Congo Brazzaville tuke mag CAF. The Star, Raila hints at New Park with Kalonzo. Mano makaka nasinyise mabende koro nomi peke kanyo. Kendo ka ng'iyo ite mano mar ariyo, visitor flock Mkombero Pales stand at Makueni meet. Mano wach mabende koro iwacho ni koro welo welo koro donjore Mkombero ahinya kumiuse Mkombero gwenge mag Makueni kocha. Ng'eni Makueni nitiere kanyo to kod welo mathoth ahinya moloto mag devolution conference kanyo. Koro iwacho ni to ng'oma bende koro nitiere ka Pales ma olos gi Mkombero ng'ega mar yien cha mar yien to koro nitie Pales ma kare mimuonyo kanyo kendo iwacho ni en yath matimo ang'o at sexual vitality aid research challenges as other medicinal values. Iwacho ni kopogore kanyo to kod weche go mag tekruok weche mago mag terruok to bende entiere to kod gik mathoth ahinya bende nyalo konyo duol to kod gik mantiere kanyo. Koro ji opong'o kanyo. Elderly to get free access paka. Mano weche mabende koro nitiere kanyo. Body of veteran journalists found in Naivasha mortuary. Nitiere jafwambo mabende kanyo nitiere kae
ma iwacho ni jokwany mana koro ringre, kendo koro en gima nyaka gi sani koro timo nonro ahinya gimomiyo koro jafwambo nogone ringre ne jomage ma bende koro notimo ne tim makamano iluongo ni Gathonye Gathura, gimonomiyo timne kamano to jomage ma bende koro notimo kamano. Nitiere katun moro bende oket kama mit ahinya joma nie yot en Martha Karua, wan gi Motangula Mudavadi kachiel to kod Gideon. Then NDC romo mar kanen romo mane nitiere kanyo Kalonzo modhi orwako baba kata orwako Raila dhot to jomodong' ie kae wacho ni ala koro ne chal ni ne ok gidwa ni mondo baba odonj kanyo ginyalo gwenygi. Raila, our paths will cross with Kalonzo. Wacho kanyo ni I have heard some people complaining why has Raila been invited. Raila and Kalonzo are brothers. If your brother, if your younger brother has a wedding, do you vanish? No, you can't say you are not attending. That's why I'm here today. Mano eromo manyoro ma bende kono ntiere kuma bende giloso gik mathoth ahinya korewo nyaka ni samoro kada gidek loso riwruok kendo mano mar siasa kata giti kanyachiel wache ma bende koro nitie kanyo kendo koro kelo weche mathoth ahinya. Revealed inside the rot in prison service, iwacho ni kanyo koro chilo mantiere mibadhe ang'oge ma bende koro nitiere migawo no mar jela. Gol tipo kanyo mar achije mago mag njore ma bende nicha koro lal opondo ka to dogo make koro ibro somo kanyo mondo iwinj ni to ere gima timore ka. Junior officers under pressure to deliver cash up to 500,000 to bosses every weekend. Mano bende koro wach mantiere kanyo ibo somo esta ite mar auchiel gima miye koro obila go mago matindo kata officers go mago mag prison idwaro ni pesa makama idwaro ni mondo koro chiw kochopo juma koro kwa ng'eni to ichiwe yo mani bro somo kae mondo iwinj ni to pesa gi idwaro ni gitim nang'o mondo pesa ni ochopi. Lawyers in Murugor Sisters case trade extortion claims weche mag mibadhi pod bende na weche mondo ng'ato yud ratiro mibadhi pod kwako Kenya ahinya. Sonko summoned over Judge Chitembwe's leaked videos. En wach mar Sonko kuma bende idwa ni mondo koro odhi ochiwa neno mare e duol mano mar doho JSC. Senator query 4.4 billion to away for Konza City project. Konza City mano be ni koro ne gere gweng' mag Ukambani kocha koro penjo mene madom bilion 4.4 mano ne bende miyo mar Huawei gero godo Konza en to chopo gi kure to en kanye gi sani. Bende kae ne jogo bende nicha koro joma bende nicha koro dhi omanyo lweny kata bende dwa donje lweny otim shortlisting kata gol nyinge ji duto te ma bende koro okaw kanyo kendo dhi donje migawo mar lweny nitiere kae ite kendo en ite ka achiel ariyo adek ite ang'wen abich auchiel abiriyo mago nyinge ji kae ji mathoth ahinya ma oloyo kata alufu mago ma bende koro nicho kawo koro kidwa ng'eyo mari kae mondo ing'e to koro in bende idhi embio keti nyingi koso koro onge kuma dhi ka nyingi onge ka mar nyiso ni koro ok ne ok kai mago bende nitiere ka boso be iteno ma bende nitiere ka DPP fails to charge Mwenda. Mano ker mar FKF bura ma ene nicha koro make weche mag mibadhi kendo koro mano miyo koro kata FKF bende okethi iwacho ni koro bura no rem chopo jomokadho koro jang'ad buche nogolo chik mondo ne jomen wache ne otimanena ni koro odhi odonjo ne Mwendwa nikech joma mokadho cha ne onge kaka ne gidonjone koro nomigi nyako odiochieng' manyoro odiochieng' ang'wen kar kamano ne ok gichopo kendo koro jang'ad buche nowacho maber ni kapo ni mano nok nyal timore to ne gidhi wito oko burano nowiti kendo koro omenda ma milion 4 mano incha koro goye fwaye kata cash bail koro nowach mondo koro duokne omiyo koro Mwenda kuma bura manicha make cha koro kuma dhiye chale ni koro onge chop gie sani. Weche mamoko bende koro nitiere kama thoth ahinya. Diaspora remittance tip to rise as Christmas approaches. Wacho ni koro weche mago mag diaspora jogo bende koro dak oko pesa ma bende koro gikonyo godo piny mar Kenya dhidho nikech koro Christmas bende chiegni ni koro gi pesa gioro kone mang'eny. Ibo neno tipo kae siasa nitiere kae
mano ma balang mana iye ka ondike ni siasa oket pichni ka ibro some en koro tinga siasa Great Lakes Regional Envoy hangs up diplomatic boost and politics magwecho bende koro nitiere kae kendo tuke bende nitiere e chien kae weche mathoth ahinya back at Emirates former Arsenal manager Arsene Wenger said during a training session November 25th 2014 pengo kanyo ni Wenger dibed ni koro dwa bedo kanyo gi teko moro kata mar bende ng'eyo kaka Arsenal bende koro dhi mano ema bende chope giko mar nonro mar oboke mantiere koro ka en Standard kaachiel to kod The Star. Oriti masani nyinga Jesse Omondi.